Mopogore kod mano, ang'eyo ni jatendi mar party osebedo ka wuoko ka wacho ni NGCDF ni ogole lwet jood bura. Iparo nade? Nikech katibo yango ni jaod bura tijen mana yalo, loso chike, ng'iyo kaka sirikal mamalo tiyo, gi chung'e lo jawendo manoyieri. Wach mar mulo pesa, kata bedo machiegni gi pesa, uru mana kode e loso mar budget kende, kaka National Assembly. Ok adwa gwenyora gi pach jatenda mar party. Ok adwa pingo gimowacho ka, but gima ng'eyo ni CDF toseloko ngima jopiny kunde moaegi, makata jopiny wegi biro wacho. Nitie kidhi e skul ka skul e gweng' ka gweng' ibiro yudo ka nitie tich ma CDF kata motim gi CDF minyalo neno. Koro ka nitie kuma role moro miparo ni mjumbe play moko nego bed ni o play e gino eminyal gol kuom mjumbe oko, lakini pesa ni to nego bed ni dhi adhiya ne jopiny. Aparo ni en pesa machopo ne jopiny ma gineno tije e yo mayot moloyo pesa duto madhiga mwalo kuondego ma devolved. Koro ka nitie kaka pesa ni kata ka ok ni wajumbe ma deal kode to nyalo chopo ne jopiny ma ok onywande gi mamoko. Taparo ni en pesa ma tich motiyo neno. Kik nywande kata gi agulu madhine counties? Counties do wacho ni tarik 6 dwe mar 6 higa manyien. En agulu makare dhi bedo ka onge. Emamiya wacho ni kanitie kama pesa ni nyal tere mondo chop ne jopiny kako sebet kochopo, to mano to timre atima. To ka dang' obed ni ogole oko kabisa, to dhi hinyo jowa, nikech nitie sikunde ma kadine CDF ni onge, to dikoro ok inyal nene kata od simiti. Nitiende bende nyithindwa ma kade ni onge basari ma giyudo mar CDF, to ok ginyal neno gimiluongo ni basari ni. Koro ka nitie yo ma the same pesa nyalo chopo go ir jopiny moingo, maber moingo, kata mayot moingo kako osebet kochopo ka wajumbe nie gi some influence, to chopa. Ok ochuno ni wajumbe nyaka rane, lakini pesa ni to wane ni ochopo ma ok okete lwet achudhe moko ma samoro brogo kode kona, kata miyo gik